mantiere kar kae. Nitiere gigo ma depo ni otimore Bishop kantiere kapok abiro iremi e studio kar kae. Gik ma ne obedo karem e Boma Stocks. Iwacho ni twak mosebedo kata katimore kinde mokalo. Miwacho ni elites kata group mano mag jotelo nobedo piny to biro kod twak. To Ramogi bende kaka inyalo ber chal mar wach e piny Kenya. To iwacho ni marginalized groups gi nowe kata grube mago ma ojwang. Gino med mana jwang gi, gino ko winj duon gi. Mondo mi shortcomings ma kamagi kik ne kendo. Otime nade ka dipo ni twak ma kama biro. Kelo gigi duto ok de gichop ka iwacho ni giduto kama gintiere ok de girom kata all na chiel kama gintiere. To gitime yo machalade mopogore mondo mi kik ne ka gima rem tiere twak. Reni no wacho ka president no yie modhi e ex mare. Mano is one way ma aparo ni Kenya nyalo deal go online. But very few number of people inyalo kawo mondo obede a conference on. And then jogi biro ng'iyo gik maricho ma biro ng'iyo papers ma jogu kelo. And then gibiro chago ng'eyo magi gin mai wa agree to ma ok wa agree. Ere kaka wanyalo implement ma to ma ok wanyalo implement. En adiera ni ji te ok nyal dhi on a talk. But one gets selected leaders. Mane momiyo aloso on regions. We can talk. Wanyalo wacho ni this county wakelo ji ariyo, this region wakelo ji ariyo, this region wakelo ji ariyo. And then the talk goes on. So kawatimo mano to wadhi yudo ok wadhi weyo the marginalized group. Because every time manakaki iwinje wacho ni the inter-parties parliamentary group maniluongo ni IPPG. That was the meeting between Moi government and opposition. They were talking on constitutional reforms. Mane bira ahead of 1997. Kingi yango manotimore bang those reforms? Nothing completely. Actually, kokono wok maduong moloyo kata ne nitie joma nobet. Because Kenya ka nitie gik makoro nyaka tem kawuono. Wasebedo kwa paro ni president nyaka yier mana kaka wayiere sanini. To mae kama chandruok maduong nitie Kenya ka. President koro nyaka beda rotating or symbol of unity. One gig ni prebich to presidency maji ng'iyo ni inongo kuwuok mana dhot mora dhoudi mokariyo kende. Wadwaro winje kaka moro nitie paro ni ere kaka nyathi moro kata kijana moro mawuok e ma community nyalo tele piny ka. Oro giek. To kaka wabeta ni ka wanongo samo wachiemo ni to wachiema to sama ok wachiem to koro wago koko. That is not really leadership. I'm for what we call the regional representation. We will really work so well with this kind of talk convention. This is what was done in Rwanda. This is what was done in South Africa. South Africa has a bigger population than even Kenya. Yes.